Tudruok e kind kanisa gi sirikal osebedo kanyuolo paro mopogore opogore pacho kata obedo ni thoth kanise nosiro jatend piny Kenya William Ruto e manyo kom tend piny Kenya. Mokuom jodolo osewuok mager ka kwedo piny owacho bang' rem chopo singo manomiyo oganda jo Kenya maketo kanisa kama chal nade donjruok e weche mag siasa. Otwak jadolo mar kanisa mar All Saints Cathedral Reverend Canon Evans Omolo ewi tudruok ma osebedo e kind kanisa gi piny owacho higani. En higa achiel gi dweche moko manok nyaka jadolo mar kanisa mar Anglican bade ma All Saints Cathedral kaunti ma Nairobi Reverend Canon Evans Omolo kaw kom tend kanisa no. Ne okaw kom ni kaw ya kuom jadolo Reverend Canon Dr. Sami Wainaina manong'ere kuom wuok tung' mosuo gi piny owacho kendo kwedo maricho koluongo gi nyinge. Ne kaw kom ni kaka provost mar kanisa mar Anglican e kinde mane jatelo mane wuok siego ne jatelo mane ong'ere kaka ng'atno mane kwedo sirikal kendo nowuo motegno ahinya. Nothoro golo dhok moko mane thoro bedo motegno. Ere kaka nobedo ni kawo telo koya kuom jadolo mane chal kod mae kinde mane bende weche mag siasa ne bedo kod liet e pacho kae. Gima na wacho ni ok abi pimora kod jatenda manowa to abro biro kod style na. Samoro nitie gik moko mabeyo ma sirikal timo, samoro nitie gik moko ma ok kare ma sirikal timo. So sama wawuoyo kuom gik mabeyo ma sirikal timo, ng'eni jomoko nyalo paro ni ugo sirikal lwedo. Sama wawuoyo kuom gik ma ok kare ma sirikal timo, sirikal be neno ni jogi gowa ahinya. Omiyo wasetemo ni mondo waket balance moro. E kindegi ma osebedo e komno, kanisa osebedo katuomore gi piny owacho ewi kit telo ma sirikal osebedo kanyiso. Kata obedo ni moko kuom jodolo go nosiro jatend piny e laro kom tend piny maketo kanisa kama chal nade. Abro wacho kik iparna luor mar wacho. Ka wadhi e yiero mar 2022 to jalup ker e kindeno William Ruto ma kawuono en jatend pinywa odhi moungore gi kanisa gi sidieng achiel mar kanisa ma jo Pentecosti to odhi momako ng'enygi kabisa ma giunge lwedo ma giwacho ni mae mwasiro mae ng'at Nyasaye, Nyasaye wachono ni mae en ma kamoro amora modhiye to ochung'ie altar to imiye thuolo to kwayo kura to chiwo pesni madongo dongo. Ka higni ariyo pok orumo to waneno ka gik moko dhi molokore. Waneno ka joma chalo jadolo Teresia Wairimu gi jo Pentecosti moko odhi mokwede mowacho ni ma ok ng'at Nyasaye, ng'atni wuondowa, ng'atni olokore, walamo Nyasaye mondo ng'atni owuog oko mar State House. Ni kaka jadolo tich mwatiyo onego bed ni ibedo mochung' mothegore mathin kod ungo konchiel, siro konchiel ahinya. Kaka All Saints Cathedral kae, onge ng'at manyalo wacho ni Provost Wainaina kata Provost Omolo nosiro ng'ane. Chiwo ma igolo gi josiasa e kuonde lamo osekelo paro mopogore opogore e pacho kae. Ka moko kuom kanisa oseduoko nyaka omenda ma ochiw gi josiasa. Ma e pach jadolo ewi chiwo makamagi. Juma ka juma igolonwa pesa malich motimo nam. Juma ka juma to wang'eyo message. To kata kidwa chiwo, ang'o momiyo pesni gi ok chiwga kind kigolo bank kitere bank machielo. Gina pesni miting'o olongo ni cash. Gina pesa taslim. Pesa maching minena kama. Nikech gin pes kuo. Ng'eny gi gin pes kuo, gin pes mibadhi. Emomiyo jo kanisa onego bed ni tamore. Ka ker kata jalup ker kata jasiasa moro dwa chiwo mwandu ne kanisa e yo moro, otime e yo mokwe moklandi to time e yo mar bank transfer. Kibiro tigolo mari no mos e yor kwe kaka kata ng'ato golo mok bing'e ni Evans ogolo ang'o to okeyo ogolo ang'o. Okwayo jodolo mondo kik mien tij dolo gi chilo kendo kik ket milum pesa mbele. Ing'e ni en midenyo momakowa. Daher kwayo jodolo wetena ni mondo warit ler mar hekalu mar Nyasaye, mar altar mar Nyasaye. Resruokwa kaka jodolo, kaka jo kanisa ok wuog kuom josiasa manigi pesni madongo dongo, wuog kuom Nyasaye. Omiyo ka ochako ringo tok jo siasa ma wachigni kata lamogi, duono oteku marwa kaka jodolo. E higani mar 2024 mudho mandiwa nokwako piny Kenya kama gina gi iro malungo wang'
nopong'o kor lwasi e kinde ng'anyo mar atipo manobagi gi rawere mag Gen Z e pacho kae. Remb rawere nochwer kachiedh nade nomako jodolo kaluwore gi mirima manokwako piny Kenya kaluwore gi paro mar chik mar omenda mane sirikal chuno godo oganda jo Kenya. E kinde mane ng'anyo mar atipo mar Gen Z notimore e pacho kanoneno ka kanisa mar Anglicanas ahinya to bade ni mar All Saints nowuok oko mar bedo kar pondo ne oganda gi matindo. Noneno ka ni wuok kaka jadolo mar kwedo obila. Ere kaka mano obedo ni kano obila chopo mondo mi orakre gi rawere gi ei kanisa nobedo nade kaka jadolo? Nyasaye nomiya chier chieng' no tarik 25 dwe mar 6 ma ka polise chako ungore ni dwa donjo kanisa mar Cathedral kama ne rawere 3,000 gi wiye opondoe ka gibiro kod gidwa chako diro gik magolo pi wang' kod go risasi. To nawuok ng'at achiel madhi machombo gi makwero gi ni ok unyal timo mano, ma en hekalu mar Nyasaye kar lemo, rawere gi onge gima rach ma gitimo, doguru chien. Ne watwa kodgi mwawinjore mane wayiere ni onge polis moro amora mabiro donjo mondo monj kanisa. Makmana ni bang'e ka koro ne chopo odhiambo, polise moko nodhi mowuok e mrengo machielo mobiro momonjo ka monogo bunde mang'eny e kanisa kaendi momuko part mag kanisa. Jadolo Molo ose obila kod piny owacho kuom nek mar oganda e kinde ng'anyogo ka bende dwaro ni piny owacho oduok penjo e wi jogo ma pod olal. Nyaka gikaw ting' mar ng'ato ka ng'ato ma nolal bed ni ne pok oyudi. Kendo wasedhiro sirikal ni jok ma jogi nolal nyaka gimigi assurance ni ibiro yudo jogigo kata jogigo biro yudo kuma jogo nitie. Gima wanyalo timo maduong' korwa kaka jokristo en hoyogi kendo en miyogi geno. Waseneno chenro mag thieth kosekelo liete pacho kae. Ntiere bende moko ma bende tiyo manyaka tok chik kaluwore gi chike ma pacho kae. Ere chung' maru kaka jodolo e weche machal kod mage? Akwayo jokristo kendo jotend kanise kaka an kod joma moko ni nyaka wakwed gik moko kare ma idhiro kod sirikal kaka bagni kendo mwaneno weche mag thieth. Atamalo madhi 80 mag jo Kenya monego bed ni ithiedho kokalo kuom NHIF kata SHA ok nyal yudo thieth kawuono. To jokristo ling'aling'a, jodolo ling'aling'a, jobishobe waling'aling'a, jokristo wato chandore. Onego wachung' malo mondo wakwedi nikech king'iyo architecture mar SHAni endi mar SHAni ok en gima nopar maber. En adier ni NHIF ne choko pesa matin, omiyo onego bed ni wachoko pesa mang'eny. But ne ok opar gini e yo makare, omiyo ombemore piny. Loko mag jotelo ka bende en gino abende oganda osebedo ka gole paro mopogore opogore. Ere pacho e wachne ahinya tiwi kaka itawo piny Kenya? Ka ker nye loko kata mana jotend migepe goeko. Ineno ka jok ma nikod gik moko magalagala kuomgi emochako kelo. Moko nonego ji. Cases go be ne okorumo. Moko gi jomibadhi ma uso nyaka yeth manego ji mamero nyithindwa. Ineno ka mage jok mokelo. Jadolo Molo wacho ni ponono ni lokruok ok obede higa manyien. Gin kaka jodolo gibiro telo ne ng'anyo mar sundo piny owacho mondo mi ombekie nengo mar ngima kendo chop singo manomiyo oganda jo Kenya. Dai wachung'ie kor adiera mondo wakwed gik ma ok kare. Gima alamo ni aber kotimore e higa mar 2025 en ka duond jo Kenya nyalo riwore nyadichiel ma wawuogi kata kochopo ni wawuok e pap ni wadhi kwedo e yore mag demonstrations gik ma ok kare ma sirikande timo nikech chalni mane dhok kende ma giwinjo. E kinde gi ma oganda nitiere nyasi mar sikukuu, jadolo Evans Omolo nitiere kod ote ne oganda jo Kenya. Nyikwa Ramogi duto te ma neno Ramogi kendo johera mag Ramogi TV kaachiel kod jo Kenya duto wakwayo nu mor makende kinde mar Christmas ni Nyasaye mondo ritu kendo telnu Kristo mondo nyuolie iu.